mag ng'iyo ni to paro mar omenda ni biro bedo nade. Jopiny osebedo ka seyo jood bura kuom rem chwalo tijgi ka oluwore kod chik kendo bedo ka gitiyo kaluwore gi dwaro mar bad sirkal maduong' ma iluongo ni executive. E giko juma ni kaunti ma Narok, kata giko juma mokalo e kaunti ma Narok, jatend piny Kenya William Ruto nyocha nowacho lela ni odhi keto wang'e mar neno jood bura madhi kwedo paro mar chik mar omenda ma 2023. Dibed ni en adier ni od bura oteki gi sirkal maduong'? Chris Owino kolono wachni. Bang' jo od bura wuok e yweyo machuok, wenge jo Kenya duto koro ochomo liare mar od bura ka geno margi en ni jo od bura dhi chung' kar tiendgi, buono weche mag jatend piny William Ruto kendo lwaro paro mar omenda. Jotelo mag Kenya Kwanza osebedo ka goyo korgi ni paro mar omenda kata finance bill dhi kadho gi thuon kendo golo siem ne jo od bura margi mabiro dhi ataro kod chung' mar jatend piny. Ona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Weche makamago osenyuolo paro mathoth e kind jopiny ka bende jatend piny William Ruto miyo luor chik mayango ni bede adek mag piny owacho ma gin sirkal maduong', od bura kod doho ochung' kar kendgi kendo ok nyal yudo chik kowuok kuom ng'ata ng'ata. Chikwa mar Kenya mar 2010 wacho ni wan gi arms mag sirkal mopogore. Wan gi executive kama president nitie, wan gi judiciary, to wan gi legislative. Wan very independent, wan watiyo gi pachwa. Omiyo adawacho ni ker mar piny nenre ni en dictator. Sama koro chiko ji ni otim kako dwaro kata rach kata ber, mano signs mag telo marach. E bwo pen chike manyien gi, onge kaka ng'ata ng'ata moa oko mar bunge nyalo siemo wang' jo od bura ni nyaka kal chik e yo makama kata e yo machielo. Mano en koso ng'eyo ni od bura kata bunge en migawo mar sirkal mochung' kar kende, kendo ma ok nyal chik e yo moro amora gi ng'ata ng'ata moa oko mar bunge. Weche mag jatend piny kod jalupne Rigathi Gachagua bende medo mana puodho luoro ma jopiny osebedogo e kinde machien ni piny owacho mar Kenya Kwanza omako mafuonda bad migawo mar doho kod od bura. Ineno jatend Kenya onge gi vote e parliament, lakini en gi joge ma noyiere kode kaka jo UDA. To nyaka ing'e ni executive gi parliament and judiciary are separate arms of government. Ma moro ka moro ntiere gi gimo onego bed notimo kokonyo go Kenya. Koro president no en mana gi gimo wacho ni oben gi ratiche mar loso, nikech en joge ma nondiko finance bill ni. Koro onego bed nowene jo makro dhi nono wach ni e bunge, wabunge odhi bed piny, nikech wabunge gi be gi represent ga jopiny, ok ni president Kenya ma represent ga jopiny. Koro bunge na I expect ni bunge na kodhi e bunge kacha to sesomo gino ong'eyo ni koro constituency mawuoke ni joga to wacho nang'o, gineno ka gini be ber negi, be gik mantie iye kaegi dhi konyowa kaka constituency marwa. Kata odoko ni moko kuom jopiny seyo William Ruto kuom temo chiko od bura taro kod katiba, nitiere paro machielo ni Ruto ne owacho weche makamago ka jatend duond bura mar UDA kod Kenya Kwanza. Dibed ni Ruto ne oloso kamano kaka jatend duond bura mar UDA kod Kenya Kwanza kose kaka jatend piny. Ok onyal chiwe kamano. Kichiwo chik ni jo od bura to chiwe through jatendgi manie od bura. En gima iyalo e duol mar jo od bura i od bura. Kaka kweth mang'eny kata kweth manok. Ok nyal chiwe e rally kata e kanisa kata e liel. Timo kuongo ino kin ja od bura. Kaka Ruto. An kaka jatend kweth manok, kaka jatend kweth ma Azimio e od bura. An nga tiro mar chiwo direction ni jo od bura magwa Azimio nwalo uru kama endi.
an kaka aneno ka Ruto noloso kaka party leader, noloso kaka president, nikech no attend like sort of a presidential function. So mondo president olosi kaka noloso kokweny kowacho kosiemo weng' ji cha, pod aneno ni ok onego oloso kamano, okalo kiewo mare. Number 2, gimipenjo ni noloso kaka party leader mar UDA kong'iso members ge mondo go kura kaka odwaro. Mano ng'iso ni e UDA kae onge demokrasia, ni ok inyal wacho giri moro ma president ok dwa winjo. Ng'iso ni wadok e ndalo mana ne one party rule mar kanucha. Riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza duto osingo mar kawo okang' mager ne jood bura margi mabiro dhi ataro kod chung' margi e kinde goyo ombulu e wi paro mar omenda juma manyien e od bura mamalo. Penjo maduong' en ni ere ratiro mar jood bura matiyo gi pachgi e chwalo achiel kuom tije mane omigi kod jogo ombulu. Kuom thuolo malach jood bura osebedo ka iseyo ni oteki kod sirkal mamalo. Kata kamano, paro mar omenda mar 2023 dhi miyo jopiny picha maler ka jood bura dhi chung' kod jopiny kendo kwedo paro makamano kata gidhi sire lwedo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kaluwore gi twak kama sani osaso lwasi